Oganda e boma ma Nairobi kane gibago ng'anyo ma aput mar kwedo paro mar chik machano medo choko osuru. Ng'anyono mane geto chopo e od bura mondo gichwal andika ma oting'o ng'ur ma gin go ewi paro mar chik ne otore kapok gichopo. Kama obila ne okeyogi kendo mako moko kuomgi. Riwruogego e bwo mabul mar Njaa Revolution okwedo meto mag osuru ma giwacho ni biro medo ne oganda pek mar ngima kendo ne gidwaro mondo gichopi e od bura mondo gisiem jood bura kik kal chik makamano. Kopogore gi mano